Erokamano. Okay, anange mana ahero mentor joma wuok piny. To anege sane nyako miluongo ni Mary. Owuok e lweta. Then nitie moro be iluongo ni Beryl Wasega. En owuok Thika bende owuok e lweta. Then an gi mar adek sane matimo ni training bende. Hallelujah. Hallelujah. Sechegi wadakaw ma yu matin koido wayudo magi konwa e migago donge nyar mwalimu matin tu kwaduogo gi Florence Oduor e studio ka be kwatieka e injili kaloka angeni Nyasaye osetimoni maber kaka wan Nyasaye osetimoni maber e studio ka kite mana Ramogi TV an pod nyinga Jilo an pod nyinga Roda Nyarko Kitmo the DJ Again.